Jo-Kenya mayande opango timo limbe pacho e kinde nyasi mar sikuku pod medo yudo midhiero ma opogore e weche mag wuoth kaluwore kod dhugruok mar geche e moko kuom apeyni madongo pacho ka. Jogo machano dhi dala koro chuno mondo ochul omenda ma kore chwe kendo rit mtokni kuom kinde malach e wach masani omiyo moko kuom jowuoth nindo nyaka e tesende michunge geche eka giyud thuolo mar dhi pacho. Jafamo marwa Cynthia Onyango ni kod ler. Jowuoth madhi e gwenge makaluo kod imbo mar Kenya mane nigi chenro mar chopo pacho chon mondo riwre kod anyuola margi e nyasi mar sikuku sani koro chalo ma olokore ler bang' dhugruok mar mtokni e moko kuom apeyni madongo pacho ka kelo midhiero e chenro mar wuoth. Wach makoro kelo pek kendo chuno moko kuom jowuoth rito nyamburko kuom kinde mohewo seche 6. Tulikuwa tunafaa kwenda na gari ya saa 2. Tumesubiri hadi wa leo, sasa tujui nini mbaya. Tukiulizia tunaambiwa ati kuna jam. Tunangoja tu, hatujui. Maybe Mungu atatusaidia, tutasafiri salama. Ne wachopo kae kisa pagario mar okinyi kane wabuk gari mar saa 1 madhi mbita to nyaka sechegi gari poko chopo. Koro waol. Koro wanyalo kwayo management ni ging'iye kaka ginyalo loso yore mag wuoth mondo bed chap nikech ne giseloso nyigi mbele. Koro sani we are soon losing hope with easy coach. 4 hours right now waiting for the bus. Being that we closed yesterday and I booked my bus that day, yesterday, and I've been waiting for the bus to arrive. No information have been given to us. We are being told that there is traffic jam. Apisa maduong' mar kambi mar Enacoach Richard Mugire owacho ni giyudo midhiero kaluwore ni geche osebedo mathoth e apaya. Ka moko kuom derepe bende koro ok lu chike mag apaya kaka dwarore. Gino makoro kelo pek modhuro ahinya to ne mtokni madongo. Currently we are experiencing a challenge of traffic more so on our highways. For example, on Nakuru Highway and Narok Highway, there has been 2 days gridlock. And some of the vehicles that left up country yesterday, some of them are not yet arrived here yet. Midhiero makama koro miyo geche kaka Super Metro mayande ni kod lesen mar tayo chenro margi e chuny boma ma Nairobi kende koro donjore tero jowuoth pacho mar konyo kwan mamalo mar jowuoth madhi dala. Koro gari makonyo ji gimna geche koro kaka mag town service. Koro kaka nitie geche moko ma nyaka bed gi TLB. Koro ko yieni mondo mi at least inyalo dhi oko. Easy Coach kaoga 1750 going to Kisumu Busia. Kisii king'iyo Galaxy kaoga 1400. Galaxy nomedo bei koro 16. Kidhi route Kisumu Galaxy ko 1800. To like companies moko mani kaka Mfangano wan gi shuttles mani Mfangano sani giidho bei nyaka 200,000 gi 700 kidhi dala. Moko kuom jowuoth to oseyotend kembe moko mag geche magiwacho ni ok oketo chenro makare neno ni jowuoth orit maber e kinde magirito geche mondo chopi. Kuna maji, kuna matope, uwezi eka bags chini. Angalia pia vile huko kuna kaa. Unajua sini wa Kenya, we believe our taxes should do something in this. What I'll advise Easy Coach is that they should have a customer care whereby they can actually reach out to people. Like there's a lady here who has a back problem and she's been here for almost 4 hours. Kaka okang' mar temo kedo gi midhiero gi, kembe geche mane waloso godo owacho ni gisekawo okenge ma opogore mar neno ni jowuoth obedo gi safar maber. Atemo kwayo oganda wani weche magitemo wacho ni ok wanyisgi ni gari dhi deko. Ok en wach maber. Nikech watemo kwanyiso geche seche duto kama geche wanitie gi gimomiyo geche leo. We have got a very well furnished waiting lounge that can accommodate the mothers with the children and the people who can always, and the disabled. Each and every vehicle a customer gets complimentary water, and our buses, mostly the buses, have 2 drivers. So when one is fatigued, maybe in the gridlock, there's another one to help. E kinde ni mar sikuku ma Jo-Kenya mathoth dok pacho riwore kod anyuola margi, kwayo maduong' en ni sirikal mondo konga apeyni madongo pacho ka. Kendo ket chike ma ok gin mana chike, to gibed chike manyalo rito apeyni go. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi.